Yiena mondo agoni erokamano kuom yiero Ramogi TV kaka tesen mar wang' jowi makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Wabiro ni achiel ka achiel kowuok e log tich mar kar fwambo maduong' e pachoka The Communication Center Nairobi. Ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago. Mokwongo thuond weche. The legal profession shall undertake a nationwide boycott of court proceedings on Wednesday, 22nd July 2026. Riwruok mar okinde pachoka LSK ochano ng'anyo chieng' tich adek ma juma manyien e gino ma giwacho ni rem luwo chike ma doho chiwo. We, the participants of the summit meeting, jointly embrace the change of guard as stipulated in our LREP agreement. Accordingly, His Excellency Kenneth Lusaka, EGH, the Vice Chair and Governor, County Government of Bungoma, endorsed to take over as the Chair LREP. Governor ma Bungoma Kenneth Lusaka oyier kaka jakom riwruok Lake Region Economic Block kendo kao kar Governor ma Kisumu Anyang' Nyong'o. Pogonwa sublocation miluongo ni Waora sublocation. Gichako gimiyowa Kue sublocation. Gichako gimiyowa Rabondo sublocation. Mago gik manyocha onge. Koro miyo giketo ne jopiny tich machiegni. Jodak e sub-county ma Awendo dwaro mondo mi piny owacho oneni divisions, location kaachiel sublocation duto manyien momigi ochako tich. Machiegni weche manyien mag migago an Milton Ochieng' Awuor. Riwruogo kinde pachoka LSK olando ng'anyo mar tipo e piny Kenya mangima ka gikwayo kinde magi mondo buon chopo e doho chieng' tich adek ma juma manyien. Ng'anyo ma kamano en mar biwo seyo ne jok ma ok osebedo kaluwo chike mag doho. Jakom mar Law Society of Kenya Charles Kanjama wacho ni odiechieng' achiel mar ng'anyo no biro dwaro mondo mi jokanyo magi kik chopi e chenro moro amora mar doho. Koloso e kaunti ma Machakos kod bad riwruoge mag okinde mamoko, Kanjama noyango ni kata bed ni giluongo ng'anyono, mano ok bi thiro jok machwalo buche magi e doho. Thank you to my colleagues who have been with us. The Society of the Law Society of the legal profession shall undertake a nationwide boycott of court proceedings on Wednesday, 22nd July 2026. Intended to emphasize the seriousness of the concerns raised by members and to call for meaningful institutional interventions that will restore confidence in the administration of justice. The Council and the Society shall also undertake targeted, specific court boycotts of the courts presided by judges and judicial officers who have obtained court orders to stop investigations by the Judicial Service Commission and the Ethics and Anti-Corruption Commission. Governor ma Bungoma Kenneth Lusaka oyier kaka jakom riwruok counties mag Lake Region Economic Block. Ma timore kinde ma nobagi romo e boma ma Bungoma, kama bende oyiere Governor ma Kisii Simba Arati kaka jalupne. Lusaka dhi kawo ting' ma chwalo dongruok kod kelo kanyakla 10 counties 14 manie bwo riwruogno kendo lalore e paro ewi kaka ginyalo tego sectors mopogore opogore e counties makono. 10 counties go bende osingo mar biro chwalo rang'iny mar chenro mag thieth, arita kod kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi e kind mamoko. We, the participants of the summit meeting, jointly embrace the change of guard as stipulated in our LREP agreement. Accordingly, His Excellency Kenneth Lusaka, EGH, the Vice Chair and Governor, County Government of Bungoma, endorsed to take over as the Chair LREP. I want to thank both His Excellency Governor Nyong'o, the Chair of the Lake Region Economic Block, and his desire to now hand over the power of leadership to His Excellency Governor Lusaka, who has the rest of the journey to walk. Over and above that, there's two excellencies and those who sent their apologies and are captured here already agreed that the deputy to His Excellency Governor Lusaka is going to be Governor Simba Arati.
Gavana ma Vihiga Wilbur Otichilo oyier kaka patron manyien mar duond bura mar ODM, lemo mane omaki kod seneta ma kaunti no Godfrey Ososi. Lokruok ma kama otim kaka yor golo oko jokanyo mawachore ni ok ochwal dwach duond bura no. E kinde romo margi, jogo mane nigi lemo mopogore opogore e duond bura no to osebedo kanyiso sir margi ne kweth mar Linda Mwananchi motelne kod Edwin Sifuna, James Orengo kod Godfrey Ososi ne oriembi kendo kargi okawie jokanyo mamoko. The delegates also took stock of the party's progress in Vihiga County and recent actions by some of the party officials from the county level deep down to the polling station levels and resolved to appoint new party officials to fill the vacant positions. In this regard, the delegates resolved to replace all the officials who have vacated office and replaced them with interim officials. Kwa muda ambao umepita kama miezi 6 hivi mpaka mwaka moja, hatujakuwa na mwelekeo kamili chama chetu tunaelekea wapi. Tumekuwa na kusambaratika kidogo kwa chama kwa upande wa uongozi, na ni vizuri kwamba mmechukua jukumu kama wana ODM kuona kwamba tunachukua viongozi ambao watapeleka hii chama yetu mbele. Do mamalo wito oko bura mande nochwalnegi mane dwaro nochunge do mar apaya mar Maumau mabor ne romo kilomita 52 ama idwa ger kod omenda maromo bilion 4.4 apaya mowinjo kal e Aberdares National Park. Justice Lucy Gasheru, Bernard Boso kod James Olola oyudo ka burano onge pek moramora kendo ng'ado burani ka chenro no ero odhi mbele to onge kethruok moramora e alworano. Judgment of the court, and we thank everyone who participated, including our legal researchers, for the work that has been done. Asante. We hope to provide a brief summary. The current regulated framework on strategic environmental assessment study is the Environmental Management and Coordination Strategic Integrated in Environmental Impact Assessment and Environmental Audit Regulation 2025. The framework was not in force when the impinged EAI license was processed and subsequently issued to the first respondent in the year 2024. It can therefore not be a proper basis for the contention that there should have been a strategic environmental assessment study prior to issuance of the EAI license in the year 2024. Although the above cited regulations of 2025 did not exist and were not applicable in 2025, we have taken the liberty to examine them to understand whether the CEA study report is at the moment a requirement for the issuance of the EAI license for a road project. Jodak e gwenge mopogore opogore e sub-county mawendo dwaro mondo mi piny owacho ne ni divisions, location kod sub-location duto manyien momigi ochako tich mondo giyud yot e chenro mag piny owacho. Mana kaka jafwambo marwa George Juma leronwa, jopiny opuoyo piny owacho kod jood bura mawendo kuom neno ni giyudo divisions, locations kod sub-locations bura manyien. Kuom kinde machok mokalo piny owacho osepogo moko kuom divisions, locations kaachiel kod sub-locations mayande dongo kendo ne miyo oganda pek mayudo chenrogo mag dongruok e sub-county no mawendo. Kata bed ni moko kuom divisions gi kod locations pok oyudo jotije sirikal ma ochung'negi, oganda wacho ni jotijego mag piny owacho moting'o jalup county commissioner kata DO ma osebedo ka ioro kendo chwalo chenrogo mag dongruok ne oganda machiegni kodgi. Chief nitiere ma nyocha chief ma nyocha nene act kaka assistant chief gi ochorgi gi pod gine magi act kaka chiefs mawa nyocha gisetimo penj koro warito mana duoko ma wuok kuom sirikal koyie ng'ama hape olwar biro yudo tich. Division madede kuom ranyisi opogi diriyo kendo sani nitie division manyien moong'ere kaka kuja ma irito mondo koro chak tich. Marwa setimo matek kod some people from national government magi kelo nwa division kuja ma division makuja oningo bi yawe piyo no mero location achiel ni Kogelo West to ne wan gi sub locations ariyo bende awachni gin adek kore adek gi
achiel makoro oketnwa location ni koro miwa nyaka sublocations adiwa adek. Mamano washukuru kabisa. Wagoni sirikal erokamano kuom parowa mondo gipognwa division nikech ne wabiro mabor kwa kuonde mwae kaka koro jo South Sakwa ne wa kuonde mabor wa Pehil wa Ulanda wa Nyarago to koro seche gi wan gi division wa koro weche te mwadwa wacho wabiro wacho kaka jo Mariwa kaka jo South Sakwa manene okawo ndalo mang'eny mondo otim. Mae osekelo geno mathoth kuom jodak ma Awendo ma osebedo kawuotho ndao mabor kamanyo chenro mag piny owacho. Chone wayudo services mana Awendo ka to Awendo gi kuonde wago ne mail 11 koro ka gigi okel machiegni jopiny oyudo konyruok wa mor ahinya. Ma services mage ji koro bedo machiegni kwa wuotho ka ng'ato na kuoyo kodalo kadidede na bet kabor kodhi dwaro services mag sirikal. Kuom mano wagoyo erokamano. Sublocations bendo medowa ma Kadera Lwala koro yudo sublocation, Kadera Kuoyo. Riwruok ma jodonge sab kod Awendo kao tele kod Nathan Otieno Owiti wacho ni chuogo divisions, locations kaachiel kod sublocations manyien e sab county ma Awendo dhi miyo gibedo kod yot e yudo chenrogo mag piny owacho kendo chuogo tije ne oganda. Pogonwa sublocation miluongo ni Waora sublocation. Gichako gimiyowa Kue sublocation. Gichako gimiyowa Rabondo sublocation. Mago gik manyocha onge. Koro miyo giketo ne jopiny tich machiegni. Gombo margi ni mondo koro piny owacho koro orne gi jotijego mag piny owacho moting'o jolup county commissioners kata DO e divisions manyien mosechuogi kod ruodhi ne locations kaachiel kod jolup ruodhi ne sublocations manyien mosechuogi e gwego mag Awendo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jalup kweth manoke od bura mamalo Robert Mbui owuok tung' mosuo gi sirikal mamalo kuom tiyo gomenda ma jopiny e sero ombulu e yiero madundo manche norumo ma Olkalau kanoloso e skund secondary Mangoleni e kaunti ma Machakos. Mbui nolero ni dongruok en ratich jo Kenya duto kendo ok onego mi mana jopiny e kinde misero ombuchgi ne yiero. Bende nopuoyo jo Olkalau kuom tiyo gi pachgi e yierono. Watu wa Olkalau wameonyesha heshima kwa mpiga kura wa kawaida wa Kenya, kwa sababu viongozi hawastahili kuwa kwa uongozi alafu wanakuja kutoa pesa na msaada kwa wananchi wakati viongozi wamekufa ama wakati umekaribia uchaguzi. Wamepeleka blanketi, wamepeleka mattress, wamepeleka chakula, hata wamepeleka viatu. Watu wa Olkalau wanatembea na viatu ya serikali. Wacha kutumia pesa ya Wakenya kuhonga wapiga kura. Lakini watu wa Olkalau hata walipopewa hiyo wakapiga kura vile walitaka. Ya pili, serikali imetumia vitisho. Bad migao mochung'ne pewe mag ndeke komakore kod ka tiegruok mar Wildlife Research and Training Institute gi mbalariany ma Bristol sani koro bedo gi winjruok ma tiyo gi ndeke matindo kata drone e rito kuonde dak mag le mag bunge. Chenro ma kama eri biro konyo e yudo kendo kano nonro kendo rieyo weche ma keto okenge makare mag rito bunge mopogore opogore pacho ka. Tiegruok ma kama eri obiro e ka tiegruok ma WRTI Naivasha ka bende jogo ma ibiro tiegi biro tiyo gi lony margi e konyo sekta no mar le mar bungu. Sekta ma limbe pacho ka en sekta ma miyo Kenya omenda mathoth ka okenge makamagi ineno kama biro keto Kenya e rang'iny makare rito kendo bero kuonde le ma le odakie. Study behavior, so it allows you to collect data at resolutions and quality that you simply can't do when you're a researcher with a pair of binoculars just watching the animals directly. It lets you get not only the behavior of the animals but also their habitat, their social environment, just a wealth of information that before we either had to ignore and leave it on the side or we were writing down very crude measurements of it. If you ask rangers to do a particular job, it puts them at risk, and that risk is reduced by the use of drones. So we're here to support WRTI's effort to bring technology into Kenya so people like rangers can use it to monitor things like rhinoceros. About 20% of 600,000 square meters is not a mean feat.
you will employ many men, you need a different eye. So that's why investment in this technology is very important, so that we can use it, and I'm hoping the developers can make endurance higher. If we can make drones fly for 8 hours non-stop, we'll be reaching out again to KCCA to get this off. We can have a partnership and develop some national regulation on the use of drone, particularly in the wildlife sector, so that it can be structured and the information that comes in is used for better, particularly in my sector, for management, law enforcement, and human-wildlife conflict. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV, ma en Ramogi TV, achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi. Wadhi e yueyo e weche manyien mag migago, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machok. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower beds, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Machiegni kendo mana kaka kinde ka kinde wakelo ni cheno mar gin kanye. Kawuono wakelo ni sigand Gerald Otieno Kajwang', osiep mare kod Raila Odinga, gedo ma kanise kod sikunde kapok magoro nolal kode. Sigana bende menyo kaka Kajwang' ne oyudo juok ma siasa kata odoko ni wuon mare mane en japuonj ne ok orwako wach ma siasa, kaka kamano noduogo sire. Jata chiro ni Walter Nyambaga nigi mathoth. School wacha bilu namba sara Pamela Mboya. Bilu ni Center of Excellence. No wacha ni school no nyathi makungo donje. Nyaka bed gi max 300. To gi max 300 tiko modhi ambassador Pamela Mboya. Otwango ni uniform, ongiew ni mattress, ongiew ni sanduk, ochulo ni fees gi CDF then. The first girls manochako school no, over 70% of them no university. Ka en jatend migao apisi ne kod ofuko giwacho ni ni thuolo. Ne an kansila to chalo ka gima ne Otieno keta mana ka piene. Jowagi ong'eyo ni gigene manotimo project manotimo from his pocket and emano channel pesa ni kuoma. Kendo anyalo koni Otieno gero kanisi ni thurwa ka moko kende owuon. Ane matimo gine sana sama konyo bedo minister higni 5. Ane matimo 95% mar gigene. Koro an mang'e gik motimo e thurwa ka. Ne ji mor kabisa. Kendo kolande to obiro nyaka dala ka gi ji modhuro. Ndalono pod odak kod dala wuonwa. To wuonwa
although he was a teacher, to siasa ne ok koro wuonwa ne temo geng'e, to jopiny nok nyal yie no geng'e nikech en siasa no ema ne ji oherego. Koro ka welo biro to nyaka many chiaye matindo mondo olosne, ema nomiyo pidho kata diek mondo koro okony wend. Sama kinde ma welo donjo tipo kapok. Okony wend Gerald. E dongruok giwacho ni ne en jal mane oketo somo nyime. Another nyisi ni apart from many schools mane ogero nikech nanyisi ni yudo 4 to by the time Nyasaye kawe kata mo webedo mjumbe makama koro dhi bedo senate no way ka gin 34 tieno bedo 30 secondary schools okada kwano primary 30 secondary schools oloko setup mar gweng'wa ka mar mbita mangima makata mier mane ji paro ni kamoro ne ok nyal golo ja form 4 kata ja college kata ja university mier go sani nitie gi jomosomo gini somo ne tek chon skunde ma kuonde ang'wen ka ne gin boarding to yawo gimiluongo ni day schools koro nyithindo dhi machiegni tidok dala janyuol be yudo yot. Economists gi kana ng'iyo kata ka CDF koro biro ema nokonyo first of all to understand how much money mwinjore wa mi school for a classroom and mane mano fast track ne development mar schools during that time nen 400,000 ema nimi timiyo school loso PMC gi tumanyo fundi tugedo. Dwaro mar tiyo kod omenda mar NGCDF e kindeno noket thuolo mar gero nyaka kanise to kod dongruok mamoko. Ahinya Otieno nohero gik moko ariyo. Nohero wach Nyasaye kaeto nohero wach somo kaeto mogik to nohero wach Raila. An gi kanisni mang'eny anyalo kwano kaparo anyalo ng'eyo kata ang'iyo Anglican Church mutino gara ga pesa nete Sumbi wan go SDA wan gi Krindo Catholic wan kanisa jolejo bathwa ka ging'eny mano mane area wani to time kamano nyaka Ulambwe nyaka Rusinga kama ok ogero te to iyudo ka wall ok ogero to tado te bawo gi mabati mare from his pocket koro timo mang'eny. Anyalo nuoyo gima ne jowacho ni Otieno kodonjo ne wan gi 4 secondary schools kende the entire constituency manen Mbita, Tomboya, Kakimba gi Waundu. Waundu ben mochako kapok obedo MP, Raila mokwongo bedo no guest of honor. To oweyo ka gin secondary schools 30 kaparo. Gai machon mar ODM Raila Odinga ne gigenore godo ahinya. Familia mare ne oyudo buok matut to kendo malit kaluwore kod tho mare mane obiro apoya. Wan kaka familia to tho Otieno nogowa mapek nikech en ema ne en thuon dala koro wan to nobwogowa to nyithindo to en go kene be ng'eyo ni jaode be otho machiegni koro en gi nyithindo awachne 4 wuoyi maduong' iluongo ni Brian, nyamin gi iluongo ni Olivia, wuode machielo iluongo ni Roni Odinga gi nyako be iluongo ni Christine Otieno. Nyaka sani mbi mare to kod muche to kod teko ne pod ni chuny oganda kodok e weche siasa ni kana access to Otieno kian Otieno emane Nyasaye omiyo ngufu muya moro manomiyo Raila cha en mane ochalo nochako fwayo ngufu no nikech adhi kod kuonde mang'eny kadonjo kode kata piny Kisika adhi kode nyaka Lang'o piny jomoko ni Talai asewuotho kode e piny ni to Otieno kodonjo tiwinjo ni dhano donjo ma kodeko kane kata mitoko kethore ne to jakom osebedo tineno koluor odwano donja lucha nikech piny biro rwake to pile pile kingi ok inyal rwaki nyim kingi malo kingi koro nen ng'ama very sharp nen piny omiye gicha to kendo bo ng'ama ne chalo ng'ama pimo
ima crowd dwaro kochungo to kanye mogo e wiye. To gin ang'o ma gipare godo e siasa? Mane momiya koni nopimo ga piny dhiyo an kuonde mawuothe gotiene e life wate e ginene e mbeta ka onge kamogone koko nikech odonjo to neno kaka crowd chalo to ng'eyo gima crowd dwaro to kochungo to winjo ka crowd chikora chika. Kokwongo moso nyithindo manyiri, ng'eni joma nyiri mor kidendogi, komoso nyithindo manyiri to mon nindo na piny, koro kofuorengo tai to wacho gima ji dwa timo nade. Aba while you are away, Ruguta akafukuzwa kazi na SMS. Kajwang was very natural. Kodhi yuwa gi liel, joma yude liel ga jawege. Omiya neno kamoro wawe barabara makadi no bedie to an gadier nigi gimokainago loko bet. E siro demokrasia, Gerald ne namba 1 kinde duto. En ng'ama ne ji chokore kata gik Lwanda ni wadhi Kajwang' pimnwa wach mamalo. Ji odhi mna winjo no pimo ne malo wacho nang'o, dhano oluoro ling mana kaka ineni makorini. Ka ji osetieko to wach mane Kajwang' gony wacho timo nade? Onge. Mane kaka ne. Onge mare mar siasa. Anyalo koni ni Walter ni sama in e telo kata kama intie ni jok dwari. To kionge e ka ji ong'eyo ni kare ni in dhano. Thurwa ka iga par down the line now. Pod ji paro Otieno nyotho nyoro. Nikech Otieno ne onge borderline mar constituency. En kane dhi ofise tiyudo jopiny te, yudo jo Siaya, yudo jo Mombasa, yudo jo Northeastern, because of gine mar party nomiyo ji ane kuonde mopogore opogore. Rombe mag siasa e kinde ka kinde nogedo ji kod weche moko malungo siasa. Jikoni itakuwa hot. Uhuru kama if you don't want to cook, get out of the kitchen. Tingeni baba nyodugo olak foot soldiers iwui mapanj kabisa iwui magwe jowasigu makoro our now present governor Samanya en women rep emanyien neno ka koro dwa chope ni pupi ni ten ng'ata achiel. Otieno ne panj koko ng'i bathe koni gi koni koch onomuomo miyo Nyasaye ong'ade e sama ji ne ok par ni onyalo ng'ade. Nyakwa Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ka jatend chenro manene en Walter Nyambaga wuod Koweru, thun ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kod nyawadgi ma seneta Amazon Kingi okwedo chik madwa tamogi donjore weche mag siasa ka giwacho ni bura manochwal madwa tamogi donjore e siasa en mohiu kendo tudore gi weche mag siasa kendo chwale e yo ma ok ni kare. E nyim jang'ad bura Justice David Mburu, okinde mochung' ne speakers go okwayo doho mamalo mondo kir oko burano ka gilieko ni jogo manochwalo burano ok ne omanyo yore mamoko mag tieko wachno kapok gidhi e doho. Petition, my lord, has been anchored on misinterpretation, my lord, of the constitution and statutes. And there's one particular point that I'd wish to highlight, is that the entire question, my lord, of restriction of state officers participating in political activities, my lord, is limited to only one class of state officers. And, my lord, these are appointed state officers. The speakers are alleged to have engaged in political activity. How does that violate separation of powers? They are exercising their Article 38 rights. To limit a constitutional right, there must be an express limitation in law. Article 24 provides that. Where is the limitation on a speaker from participating in political activities? There is none, my lord, there is none.
the importance of the conservatory orders which were issued on the 8th was to ensure that indeed the doctrine of separation of powers is not only respected, it is honored, and the soul and integrity of the Constitution is maintained. The order is clear. I have said I'm not commenting. Erokamano Nyakwara Mogi mane mokelo e giko mar weche manyien mag migago koromo saa 8 abro duogo gi paw tuke. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.